next 4 months. Ka wadhi e kaunti ma Kisumu, wayudo ni moko kuom jokanyo manyiso mwandu mag pur kod ohala e so ma Kisumu onyiso luoro ni dipo ka giyudo lal. Jokanyogo lero ni ogandago machopo e e sitonde mag nyiso e mwandu nok ka ipimo kod higni machien. Giluwo ni pek mar ngima nyalo bedo ni otamo oganda chopo e so matimore e alap ma Jomo Kenyatta mantiere e alwora ma Mamboleo. Ne jodalawa mantiere Mamboleo, chopuru e so nikech pod thuolo nitie une gigo ma inyiso kotudre kod gigo ma jo ohala okelo e so ma Kisumu mantiere e gwenge ma Mamboleo. Ka wadhi nyime to pod wantiere e kaunti ma